Erokamano ahinya. Benjamin. Erokamano. Aparo mondo adwa kapok adhi e duoko penjo moro penjo wach ma special board ni. Gima timne jothurwa e sana sana wach succession. Nitie jo black market mang'eny ahinya. Omiyo githiro jo watimo succession. To moro ahinya gi organization malandesa. Gipuonjo ji ni gigi itimo gi direct gi court. Kendo sama giwuotho gi involve ga jo court be biro e field kendo puonjo ji kaka itimo succession. Koro nyalo jiwo jothurwa waaye ure weche mag jo brokers. Wariere gi gik wadhi e court moriere. Warupe wayud ka chief wadhi e court moriere. Obo yudo ka nengo yot kendo dhi e process mapiyo mondo wayud barupe moriere mag yudo weche mag lowo. To be weche mag nyiewo lope mag wegi osetho waaye uru wadhi otim gik moriere mondo kik wabed gi chandruok mbele kanyo. Wach ma special land board nitie gazette notice number 69 ma